Kailongo ni Evangelist Dan kawuok Mombasa, mano Evangelist Dan Wuodo Muya en owuok Mombasa County. Wacho no pak ruoth ni pak kod Yesu. Amen. Kaeto wacho kanyo ni wacha dier makende ni kanisa nindo kuom sirikal to ganda Nyasaye ywak matek. Pastors walemuru gadiera kendo waweuru riambo to waero pesa to chakruok richo beder mana pesa nogono. Wacho no siro wechego mabende wacho sechegi. Adoni wuoye gi jadolo wuoye gi jodolo weteu kwatie kaneno kwadong' dakika moko ariyo. Wuoye gi jadolo mabende osewinjo kaki wuoyo okia nodwa deal nang'o gi josiasa kobire kanisa ne yien oneno ni jogi oneno wich kuot bende samoro gin joma gisebedo ka giwuotho godo e yo moro. Nyise kako nyalo deal gi jogi sama gibire kanisa mondo mi bende giwinj ni gin jo Kristo kata gin jotelo kamano bende kwatiko. Agoero kamano ahinya lide ne twak maber mwabedo godo godhiambo sani ni jodolo wetena nitie kier to nitie chunga. Emondi ka Jeremia ni joga nyalo kier to ginyalo chak gi amalo kendo ginyalo chak gi amalo kendo. Koro wachak wachunguru kata osechidi lepwa kata lepo osedure to wachak wachungi. Emoma ka nitie jok manokie to chako chunga. Kik dhowa bed matek. Ok osetimne maber. Wachak wachunguru. Wach mogik matiyo mandike Mika 3:11 ni kik waher pesa. Gik ma ketho gik moko te chance mar kethruok en ero pesa. Waweuru ero pesa to waher Nyasaye manoluongo wani. Uma wacho ni ka wan kod Kristo to wan kod gik moko te. Gima nwachandi ka wan kod Kristo no bed maonge. Gimonegi dwar Nyasaye. Nyasaye no ka in go biro pidi, biro rwaki nanga, biro chulo school fees karambi ok otim, ka ja siasa ok okelo, biro gero ni ot malong'o nikech Nyasaye manoluongi nok nyalo jwangi. Koro wawero pesa to wadog gi Nyasaye. Nitie chung ka ji opodho. Nyasaye mondo ogwedh joka nyanam te. Kapok idhi jadolo ere kuma wagore lai